hiyo ne jomo yudo hinyruok. Moko kuom Jood bura mag Kenya kwanza mawuok e gwenge mag Masawa owuok oko kendo kwedo motegno chenro mora mar tayo twak e kindgi kod riwruok mar Azimio oko mar od bura ka gilose kar chung od bura ma Juja e kaunti ma Kiambu e kinde nyasi mar duoko erokamano. Jood bura go odhi nyime kod nyiso luoro margi e wi paro mar Azimio mar timo twak oko mar od bura makwet gi mano ma bende ota kod mosenindo Dr. Kofi Annan e higa mag 2008 kaluwore kodgi magi gino kenge mag Azimio madonjo e piny owacho gino magi wacho ni ok bi nyalore. Jotelo go bendo chayo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kuom weche mano wacho e kinde machien ni jatend ped en ogae mar Azimio Raila Odinga. Lazima turudi katika niongeze niseme kwamba tuna rafiki wa karibu sana na kanisa. Sasa saa hii tulimwambia kuja bunge, sasa anasema hapana. Hapana. Anataka kuleta Kofi Annan system. Nyinyi mnataka Kofi Annan system ama mnataka bunge? Inua kama unataka bunge. Si ndio? Ana imani kwa sababu anajua pale mbunge kufuata sheria hata shida. You give the sword to the incoming president, you go out, you tell us at your person yule ulikuwa mko pamoja ndiye rais wako. A person of his stature, he's the one confusing this country, if you ask me. Because if you gave a sword to the president, incoming president, then that is the president of the country. Nami nitamwambia mimi sababu nimeunga rais mkono kuanza hiyo mambo ya kukubali bunge iongee ni kwa sababu mimi na rais mambo ya ligiji, mambo ya usalama na mambo ya nini, mambo ya ukame, mambo ya ile iko hapa ligiji ametusaidia. Unaonanga mimi nikiruka nje Ruto anarudi Kenya. Ruto akienda akirudi Kenya mimi naenda nje kutafuta mali ya kuendeleza hii Kenya.